Haleluya. Adwoko ne Jehova erokamano, Nyasach polo kaachiel kod piny. O Nyasaye ma jahera, o Nyasaye maber. Miyo chieng' ma kawuono arwaki janeno mara e wach injili mar Nyasaye. Wadwa ni mondo wawinjre wach Nyasaye kawuono, wach moro matin ma Nyasaye oketo e dhood chunya mondo mi wapor kendo wawinje ni to Nyasaye ni kodwa gi lengo mane. An mawuoyo ka ni iluonga ni Pastor Sam Boy, ayalo wach Nyasaye e dala mar Nairobi kamoro ni Njiru. Kanisa iluongo ni Cathedral of Praise Ministries International, Kangundo Road Worship Centre. Kichopo Njiru to wantie tok, tok Ola Petrol Station. Kanyo ema wantie ema wapake Jehova e kama Nyasaye omiwa nafas monego wabede kwachokore to kendo wachokre kanyo. An awuod Ndhiwa sub county, aja Kanyikela mar Rangenya school. Aduoko ne Jehova erokamano kuom thuolo makende mayudo seche machalo kamagi mondo mi warom kendo e kor yamo kokalo e Lolwe TV. Nyasach kwe mondo omed gwedhi mathoth kidembori mondo mi ikaw wachne. Nyasaye omed gwedho kata Lolwe TV bende nikech thuolo machalo kama mar miyo Nyasaye duong' kokalo e kor yamo en luor mathoth malich ma gimiyo Nyasaye. Miyo Nyasaye bende wamedo lamo mondo mi ogwedhi e Lolwe TV omed ting'e malo nikech ji mang'eny osebedo ka yudo konyruok kakale wach Nyasaye mwayalo kokalo e Lolwe TV. Adwa ni mondo walam Nyasaye mondo wadhi e wach Nyasaye. Kama intie kulwe piny mondo walam. Jehova Nyasaye ma jachwech polo kaachiel kod piny. Herani mogundho Nyasaye misemiyowa omiyo wantie kendo wangima. Erokamano mathoth aduokoni seche machalo kamagi. Nyasaye gwedhie nyaka janeno mara mosebedo piny mondo mi owinje wachni, mondo mi okawe wach Nyasaye Wach michiwo manyalo kelo resruok kaachiel kod konyruok e kit ngimane. Aduokoni erokamano kuom aritani maber, iseritowa kendo wachak waromo kendo. Duong' kod pak mondo odogni e polo malo. Erokamano Nyasach kwe. Wachni mondo okel lokruok kawuono kendo otimie gimoro maber ne ng'ato. To duong' kod pak nodogni e polo malo nikech wabiro yudo neno ni wachni otiyo. Aduokoni erokamano Nyasach kwe, Jehova mangima. Duong' kod pak odogni e polo malo e nying Yesu ma Jawar. Amen. Wach ni amen. Adwa somo muma e buk moro mar Esther. Esther nitie e muma machon nikech muma nitie muma machon gi manyien. Koro Esther nitie muma machon to muma wacho wi wach madhi wuoye en ni ruoth nyalo pari. Ruoth nyalo pari. Miyo adhi somo buk mar Esther auchiel. Abiro some nyaka ang'wen kanyo. Owacho niya, otieno no nindo notamo ruoth. Mi nochiko mondo kel kitabugo kama ondikie weche mag ndalo, mi nosomgi e nyim ruoth. Kendo noyud wach mondiki kaka Mordekai nosedonjo ni Bigthana gi Teresh, jotich mabwoch ariyo mag ruoth, ma kuom yachgo kuom yachgo mane rito dhoode e joma ne dwaro tero lwetgi kuom ruoth Ahasuerus. Kendo ruoth nowacho, Pak manade gi duong' manade mosetim ni Mordekai nikech wachni. Eka jotich ruoth mane tiyo e nyime nowacho, pok otimne gimoro. 4 wacho kama. Excuse me. Mi ruoth nowacho, ng'a man oko e laru? To noyudo Haman odonjo e laru ma oko mar od ruoth, mar wacho kod ruoth kuom ng'awo Mordekai e yath manoselosone. Ruoth nyalo pari. Ruoth nyalo pari. Muma wuoyo kendo miwa story. En sigana mar ng'at moro miluongo ni Mordekai. To muma mar buk mar Esther en muma ma kisomo maber chakre mokwongo nyaka mogik, tibiro yudo ka teko ma Nyasaye ne nitie kendo ne tiyo e kind ogandane mar nyithind jo-Israel. Miyo ka ne nitie ng'ato miluongo ni Mordekai, to nitie nyako miluongo ni Esther. To gima wuoro ni jogi ne gin jo-Yahudi. To kama ne gidhi ma gidakie, ne gidak e piny mar twech. Ne ok pinygi kama onego gidagie. To ne en watchman miluongo ni jarit mane chung' mana rangach kama ruoth nitie. Ochung' mana rangach, orito ka ruoth. Ne en ng'ama ok lich e pinyno. Ne ok en ng'at mantie kod teko e pinyno. Chomo bende ok en ng'at moro manodhi skul manosomo malong'o minyalo wachi. To ng'atni gimoro achiel mane nitie kode manopore gi jomamoko mane rite e dho rangach kanyo en ni ng'ani en ng'at manong'eyo Nyasaye. Miyo kare nitie ohala kuom ng'eyo Nyasaye, to nitie ohala kuom wuotho gi Nyasaye, to nitie ohala kuom rito weche mag Nyasaye. Mordekai ne en ng'at ainano. Omiyo Muma wacho maler Ne nitie jatelo mar jatend jolweny. Nochayo Mordekai. Moneno mana Mordekai ka, ka guok moro ma ok nyal timo gimoro. Ng'at moro monego nyon anyona piny. To gima timo ni Nyasaye ka ni kodi. Ng'at Nyasaye kod Nyasaye ka ni kodi. To loch nyaka bed kori. Nyasaye ka ni kodi to nyaka owuoth kodi. Nyasaye ka ni kodi to nyaka oriti. Nyasaye ka ni kodi to nyaka otimni maber. Miyo ng'at ne nitie kacha iluongo ni Haman. En nochayo Mordekai mokone ka gima Mordekai en dhano. To Nyasaye ne nitie kod Mordekai. Nyasaye nyalo bedo kodi kichung' kode motegno. Mordekai nong'eyo Nyasaye. Mordekai ne ng'at mochung' gi Nyasaye. Ma gimoro amora matimo ne Mordekai ne keto Nyasaye mbele mondi. Nikech joge ni Nyasaye nitie. Nyasach nyithind Israel ok noweye. Nyasach nyithind Israel biro wuotho kode. Omiyo en nong'eyo ni Nyasaye ni kamake ma wuotho kode. To onge gima nyalo bam e kit ngimana. Onge gima nyalo rem e kit ngimana. Onge gima nyalo dhi marach e kit ngimana. Ne ok omede kod ariyo kata nene piny mawendo. Ne ok omede kod ariyo kata nene askari mar dhorangach. Ne ok omedo kod ariyo kata nene piny twech. Ne pod oting'o Nyasache malo kendo pod odhialo Nyasaye lela mowacho ni Nyasaye to abiro wuotho godo ang'o matimore weche tek weche yot weche chal nade abiro wuotho kode kata an gi pek machal nade to Nyasaye ne biro wuotho kendo ok abi weye omiyo wede kae nomako Nyasaye mokoni kata ang'o matimore to ok abi weyo Nyasaye ni ji adi mosenyieri kamoro kama intie ji adi mosenyieri ji adi mosenyieri kata kikoso gimoro ji adi mosenyieri ji adi mosenyieri kata mana kama itiye ji adi mosenyieri kata mana jirandi midakgo ji adi mosenyieri kata mana oweteni ji adi mosenyieri Kata wedeni adi mosenyieri? Muma wacho ni ng'ato nochayo nochayo Mordekai ni iluonge ni Haman. Nonyiero ng'ani sa ka sa kendo kokobiro e dho ket mochopo e dhorangach to okone ni nyaka iriewina nikech an jatendi. To Mordekai ne ok riewrene nikech Mordekai noseng'eyo ni Nyasaye nowacho gimoro achiel kende ni an ma mondo mi ji oriewre e nyima, an mondo ji kulore e nyima. Nodagi ni ok obi timo gima mono, obiro chukore Nyasaye. Omiyo nokone Naman ni ok abi riewrani. Naman noneno, oh, kare ikia nikech an e jatelo. Ibiro ng'eya ni an ng'ama nade. To dhi opimo ne jaode. To jaode okone ni oh, ni ng'awa, ni Mordekai. Ni Mordekai to werigo. Odagi ni ok owere gi Mordekai, odhi nyaka e ode, modhi oloso kar ngama kama ideye ji. Minege ji. Moko ni ka ema Mordekai nyaka lierie. Nyaka otho nikech ochaya. To kare ber mondo mi chaya achaya gik mag pinygi. Gige pinygi tichaya achaya. Koda gin gik malich machal nade ichaya achaya. Koda gin gik machal nade ma ji oluoro, in inyalo chaya achaya nikech Nyasaye ma Nyasach polo kaachiel kod piny ka ni kodi, to gige piny to rem ok nyal chopo kuomi, be ok nyal timi gimoro amora nikech Nyasaye no ema koro chieli koro ohinga mare. Nyasaye no ema oluori, Nyasaye no ema oriti ndalo duto te. Nyasaye no ema wuotho kodi kendo ema teli teloni kamoro amora midhiye. Muma wacho niya, chieng' moro achiel nitie jorit bende mane rito ruoth maka piny masani to iluongo ni bodyguards. Mordekai to nerito mana rangach. En ojarangach mayawo mana rangach to dogo loro. Ka welo donjo to orwako welo to dogo loro. To nitie jok mane rito ruoth, mane nitie machiegni kod ruoth, to ne gintie kod chenro mar nego ruoth, mar tieko ruoth, ngima mar ruoth gi ka oko. Muma wacho ni Mordekai nofwenyo wachni. Modhi mokone ruoth ni ruoth gima kama kama dwa timore to asewinjo fununu. Asewinjo ni kar adiera moro nitie ni jogi dwaro mondo oketh ngimani. To ruoth nokoni in gadier ni iwacho ne en adier ni iwacho to en kare. To joka nodhi omaki ma joka nowacho adier ne gidwa tieko ruoth. To kane osewinjo kamano to chik ne wacho niya ni ka in ng'at moyud gi makosa machalo kamano to kare onego in bende dhi mana deyi mitho. Ok onego ichak ibed kendo ichak ibed mangima nikech ipong'ori kod ruoth. Joka nomaki modhi monegi. To Muma wacho ni gigo gik gima ne Mordekai otimo nodhi mondiki e buk moro miwacho ni weche mag ndalo, yani rapar mar ndalo. Matiende ni paro godo gik ma jok mosetimo gik mabeyo, jok mosetimo mosekonyo e yore moko ma malich ma masira nyalo timore, jok mosebedo ka konyo ji kendo timo gik moko madongo ma jomoko luoro ok nyal timo. Mordekai ne en jachir kata nobedo ni en ng'ama rito rangach kamano, to nodhi monyiso ruoth mochopo nyaka ir ruoth moketero report mokonegi ni kama kama e kaka dwaro timore. Mowacho ni chieng' moro achiel ka ruoth nobet piny e ode to chako paro en owuon to en oparo apara kaka dhano to kare okia Nyasaye mane tiyo kode ochako paro ni to kare ng'ama osetimo maber ni ruoth inyalo kony nang'o ng'ama osetimo maber ne ruoth inyalo timo nade ng'e ni gikene wiye osewil go gikene wiye osewil go to nokwayo ni kelnauru kitabu mondike weche mag rapar mag ndalo mondo mi ang'e jok mosetimo maber ni ang'o minyalo timnegi to kane okal kitabu cha nyime to kane iyele to yud kama ne Mordekai nyinge nitie gik mane osetimo mabeyo mane osendik nyaka piny to koni kawuono ni luongnauru jok machiegni koda ma jotelo ging'eyo to kare ng'ama osetimo maber onego timne ang'o mondo mi luor Dakoni ni nitie kama ondike nyingi ma Nyasachwa kare ndike records mag ng'ato ka ng'ato. Gimoro amora matimre e kit ngima ng'ato kata ma ng'ato timo, Nyasaye nitie kama gibede, gindikogi. Koro inyalo yier gi achiel kachiel tiwacho ni ng'ane in itimo kama kama, ng'ane in itimo kama kama. Omiyo kane yalo kitabu oyud kama ne Mordekai otimo maber. In dak itime maber ne nyawadu mondo in bende nyingi obed kama ber. Dak itime maber kata ne jatendi mondo mi in bende nyingi obed kama ber. Dak itime maber kata watni moro. mantie kod chandruok mondo nyingi obed e kamoro maber, time maber kata nyathi moro mineno ka thagore. Ji mang'eny ji thagore, ji mang'eny hinyore, nyaka kod pesa nyaka jotelo madongo nitie kod chandruok, nyaka jogo modhi skul nitie kod chandruok, nyaka ng'ato ang'ata mantie kod mwandu nitie kod chandruok. Nikech ang'o? Nikech wigi osewil gi gik moko monego gitim, gik moko mag tindo tindo monego timgo, gin gineno mago ok giromogo ma ok giingo. To kare kanyo ma guch Nyasaye nitie, kanyo ma guch ma Nyasaye lorie, kanyo ma teko ma Nyasaye bende ridore. Owacho niya, noyud ni kare Mordekai notimo gima ber malich mokalo gima noromo kimiye nyaka duong'. To ruoth noluongo mana ng'at mane jasik Mordekai, nikech en bende ne ng'ama lich ahinya e sirikal mar ruoth Ahasuerus. Kane oluonge to penje, to kane openje to wacho ni ato ng'ama nade madang' ruoth mi duong' madang' pare en ng'a ka ok en an Haman, ok mana an Haman, nikech an ema romo, an ema asekonyo ruoth e yore mathoth, an ema asetimo mang'eny kendo e pinyni, ang'e ni an ema ruoth dwa nade, domiya luor. Ne ok ong'eyo ni kare nitie ng'ato moro ma bende nochayo cha matin cha, ema ema osefweny kendo ema oseyier midwa mi luor. Okoni ruoth, en ma koro chiwo kaka onego tim. Kane osechiwo kaka nonego tim, ruoth okone kare tim niya, kaka iwachono, kaka dhogi no, kaka en no. Askari, watchman name dho gate cha, miluongo ni Mordekai cha, timne kaka iwacho. Kendo in imidhi kosekete faras ma koro kalo kode kendo kalo e chuny taon ka ji gone mau in ng'at mabiro wacho ni to kare ng'ama nade ma ma ruoth oseneno nosetimo gima ber kiluwo faras kendo in imako faras iwuotho kode adwa koni to kare en ang'o mathagi kit ngimani en ang'o mathagi kit ngimani nyasaye nyalo pari e seche mok ing'eyo Nikech Nyasaye nyalo pari mana kitimo gima ber. To kitimo gima rach tipari e yo marach. To kitimo gima ber tipari e yo maber. Miyo Mordekai ne en dhano adhana. Mana kaka in, mana kaka an, dhano adhana. Ng'ato moro ma ok lich ahinya. Ng'ato moro ma onge kata gi chia moro. Ng'ato moro ma bende ng'ato onge gi haja. To bende ji samoro nyalo nene to jare. To wacho ni oh, ma to mana watchman, jarit tu mana mana e dho rangach. Oonge kod gimoro, oonge kod pesa. Oonge kod, kod, kod ohala moro kit ngimawa. Oonge kod teko moro. Skul moro modhi malong'o bende onge. Dak kama odakie be ok odak kama long'o. Odak mana e od mabati kata e od, e od jwala. Ok odak kama ber. Dhano nyalo jari kendo nyalo chayi. Dhano nyalo luongi nying te kendo ginyalo miyi nying mamoko be. To Nyasaye me polo malo to nyalo neni kendo maket alama mare kuomi. Nyasaye no nyalo loko ngimani e sama ok ing'eyo. Nyasaye no nyalo goli e chuodho mating'i malo. Nyasaye no nyalo goli kata e kitanda kama ininde mituono michung' malo miwuothi. Nyasaye no nyalo goli kata mana e od twech kama intie mogonyi moketi thuolo. Nyasaye no nyalo kata goli ka in dhako malur. Nyasaye no nyalo miyi kata nyathi midhodhi kaka mon mamoko. Kama osechayie niluongi me takataka ma jomoko luongi nyaka gi nying moko ma ok onego wachi kata e kind ji gin jok ka koro giketho nyingi kamoro amora ma gintie nyasaye nyalo pari kimako kuom nyasaye no nikech tim maber misetimo nyasaye nyalo neni ma koni kawuono ni tadwa gwedho jatichna to nyasaye nyalo gwedhi gi yore te ma dhano ok nyal ng'eyo ginyalo wacho ni aa gimotimore ne pok nwaneno Gimotimoreno en hono maduong'. Nikech Nyasaye konyo kinde wapari to nyalo pari. Wanyisi gimoro ni Haman kane Mordekai osetimo kamano to chunye nobedo kod kuyo maduong'. Nobedo kod lit e dhood chunye. Ka nodok e ode to dhi nyiso jaode gimotimore. To jaode nokone ni mano ka ja-Yahudi emosechako timore kamano ne tiji kamano to ng'ano ok ibi nyalorigo. Weri kod ng'ano. Adwoko ne Nyasaye erokamano ni kare nitie kodhi mar Nyasaye ma ng'ato ok nyal piem godo. Ni kare nitie kodhi mar Nyasaye ma ng'ato ok nyal chayo. Ni kare nitie kodhi mar Nyasaye ma ng'ato ok nyal diyo piny. Ni kare nitie kodhi mar Nyasaye ma ng'ato ok nyal iro. Ni kare nitie kodhi mar Nyasaye ma biro wuok awuoka matim gik madongo ma dhano ok ong'eyo. Ni kare nitie kodhi moro mar Nyasaye ma Nyasaye nosekano kuom higni gi higni to dhano ne pok ofwenyo. Kare onyalo thichore kendo kama entie mobed ng'ato moro malong'o manyalo timo tich Nyasaye ma Nyasaye nyalo wuotho godo kendo nyalo timo godo madongo e kor piny nikech en Nyasaye ma janyalo, onge matek manyalo tamo Nyasaye no. Miyo entie kod kinde mare, entie kod thuolo monyalo keto ma kosechopo to onge dok chien. Gik moko duto biro timore mana kaka idwaro. Ng'at Nyasaye en wach mane misekale matek mosechopo ni mineno mudho komaki idonjo e mudho mandiwa ma pachi odhi molal ma dho chunyi ma iye opodho mikoni an ok ane gimoro kendo e kit ngimana ok ane weche matek ok ane weche mayom manyalo timore nikech gik mantiere e kit ngimana gin gik matek ma ok anyal timo ng'ama nokoni ni gigo tek nikech mowacho e buk mar Luka achiel matindo piero adek kod abiriyo ni duto ma ok nyalre kuom dhano to nyalore kuom Nyasaye. Matiende ni kare onge gima tek ne Nyasaye. Gima tek ne Nyasaye en gima ok tekno. En gima tekno ema ok tek ne Nyasaye. In ang'o mineno ka tek ma Nyasaye ok nyal timo e kit ngimani? Ang'o mosethagi kuom higni gi higni momiyo ineno ka onge gima inyalo timo e kit ngimani? Nyasaye no pod entie. Iluonge ni jaduong' mar ndalo. En Nyasaye manyoro, en Nyasaye matinende, en Nyasaye kendo ma nyaka chieng'. Ok olokre kaka nosebedo cha. En Nyasaye achielno. In ibiro miparo ni tek mok onyal timo. Ka notimo ne Mordekai, jarit arita mana mar dhorangach, ema notimo ne moting' kendo mogone mau moting' kaka jatelo mar piny. Ito iparo ang'o matek ma Nyasaye ok nyal timoni? Nyasaye nyalo pari seche ma ok ipar. Nyasaye nyalo pari e seche ma weche tek ma kendo ji nyalo bedo ka koro giduto te giremo mana in ma gitieki to Nyasaye nyalo pari. Wanyisie gimoro achiel ni kata ka in gi gope maromo nade timako Nyasaye no midhi ire mikone Nyasacha aneno ka gopegi koro goya piny gitieka kendo aneno ka koro sani to aonge kod thuolo aneno kata kata ngimana koro ok ber nikech ng'ata ng'ata koro bwogo ngimana nikech gidwaro gidwaro gi gima an godo to aonge go nyasaye yawna yo mondo mi ikonya mondo mi gopegi oa kuoma nyasaye nyalo yawoni yo nyasaye nyalo yawoni yo mana ka diemo wang' gimoro achiel kende ma nyasaye miyi tichulo gope ma in go pep maonge machako dong' kendo wach mane mineno ka tek ma ok nyal timore. Nyasaye no nitie kendo pod ongima kendo entie ndalo duto. Nyasaye no pok olokore. Orito mana mondo ng'ato odhi machiegni bure bute. Orito ni mondo ng'ato oluong mana nyinge. Orito mana mondo nyise ikone gi dhogi gima rach, gima idwaro kuome, gima tek momako kit ngimani ma ok inyal nyalo. Nikech dhano to magi orem, ok ibi nyalo. Gi tekoni iwuon to ok ibi nyalo. Gi pachi iwuon ok ibi nyalo. Gi sombi iwuon ok ibi nyalo. Gi pesani iwuon ok ibi nyalo. Gik mineno in gogo ok bi nyalo. Mago duto te orem e piny ka. Mana gimoro achiel kende. Mako Nyasaye no. Midak kode, miwuoth kode. mine kaka ngima ma Nyasaye no nitie kit ngimani eka ibiro yudo ka lokruok nitie kit ngimani to ka ok itimo kamano to adwa koni ng'at Nyasaye ni weche samoro nyalo bedo matek kendo ginyalo moko e kit ngimani miyud ka ok nyal nyalore to sama isebiro machiegni but Nyasaye wanyise gimoro niya tim gir Nyasaye gima ber mitimono tim atima to wiyi kata owil go kik ipane ni, ni koro watime sani Nyasaye adwaro sani sani a a Mordekai notimo gicha higni mokalo ne ok otime chieng'no to ruoth Nyasaye odonjo e chunye chieng'no ka koro sa osechopo ma koro Mordekai nie kind akuru kod asumbi ma koro en tho kende modong'ne Haman osepango gimoro amora dwaro ni mondo otiek Mordekai sechego ema Nyasaye nolore Nyasaye ka nolor to odhi mana ir ruoth to kelo mana njawni e pache to chako mana paro ni to kare ng'ama osetimo maber ditim ni ang'o kelnauru buge mag, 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 mag rapar mag ndalo nyasaye nyalo roko wi ng'ato seche ma ok ipar matim ni gimoro mane ok ing'eyo ni nyalo timore kendo inyalo manyi gi lep lep mana kobiro gi ng'wech ng'wech ni to ng'ane cha ni kure Nitie weche moko monego los kode, nitie gimoro monego timne sama kama. En kanye? Ibiro mana manyi lap lep lep, ng'wech biro abira ma ji biro abira, ji oluwore kendo orure mana yo, gibiro manyi ng'at achiel, nikech sani osechopo mar gweth mar Nyasaye, sani osechopo mar yudo gima oa kuom Nyasaye, sani osechopo mondo mi iyud gweth mari kaachiel kod dwoko misebedo kidwaro kuom Nyasaye. Dembri mos kirito gimidwaro kuom Nyasaye. To sama obiro, akono obiro biro kod mbi. Sama odonjo kod mbi, to ng'ato ang'ata biro bwok, kendo gibiro weyo ni yo, ni aa, sani osechopo. Sama ochopo, ng'ato ok nyal chung' e nyimi kendo maketh gima timore. Adwoko ne Nyasaye erokamano. Ni seche machalo kamago nitie ng'ato ma Nyasaye dhi timone maber. Kik ideri ni weche tek mohingi. Deruok ok en ok en ok en kelo kelo konyruok. Deruok onge kod duoko. Mano medo mana inyi. Tim niya, many Nyasaye e sama owinjore. Many Yesu wuod Nyasaye to ngimani biro dhi maber. Nitie ji mang'eny mane gombo deruok to sama ne giyudo Ruoth, ngimagi nolokore nyaka sama wuoyeni. Kendo gidak maber. Aduoko ne Jehova erokamano. Duong' kod pak kodog ne polo malo. Adwaro ni mondo alamie kod ng'ato seche machalo kamagi. Kama intie no, kul wiyi piny mondo walam. Jehova Nyasaye, aduokoni erokamano. Nikech jawinjo mara kaachiel kod janeno gisekawo wachni kendo wachni Nyasaye biro timonegi maber. Gimoro amora momoko e kit ngimagi, weche matek Nyasaye ma gin godo, ma gisebedo ka gikale to chieng' ma kawuononi, odiechiengni alamo e nying Yesu Kristo ma ja-Nazareth, ni yawnegi yor Nyasaye kuonde ma yor odinore. Nyasaye nyaka paro moselal kuomgi duoknegi Nyasach kwe. Nyaka gigegi moselal kaachiel kod mwandu kata nyithindo moselal kata chwo dichwo moselal kata dhako moselal Nyasaye idwokogi e nying Yesu. To duto nyalore Nyasach kwe. Ang'e ni Nyasaye ma jaber, i Nyasaye manyalo, timnegi maber Nyasaye. Pargi ndalo duto kinde ka kinde, to duong' kod pak nodog e polo malo. E nying Yesu ma jawar. Amen. Adwaro ni kapok iyudo Ruoth Yesu to walame mondo ikaw Ruoth Yesu. Wach ni Ruoth Yesu, abiro iri, war dhood chunya, luoka kod rembi maler. Weya keta abed thuolo. Maricho masebedo katimo mag jachien aweyo kendo poga kodgi. Aseyie kawo kawo kawi Yesu kendo luwi, war dhood chunya maiye. Aduokoni erokamano. Ng'wonna richona duto te e nyingino maler. Amen. Kilamo lamono many kanisa maber mipuonje wach Nyasaye motegno. Tibiro yudo konyruok e kit ngimani. Nambana nie screen ka 0722944623 kod 0731495873. Kigoyo namba abiro mako, to kineno ka ok amako abiro gochoni bang'e. Duong' kod pak kod Nyasaye polo malo. Amen. Shalom. Achiwo.